Arwakini machiegni nyaka Ramogi jwang'e chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Morin Okondo nitiere kod sigana mare. Sigana mawuok kuom lowo matin mane nitiere godo moduoko gero godo magawa e boma ma Bondo, kaunti ma Siaya. Tinende oyuayo jolimbe kod johala mopogore opogore mabiro kanyo nikech lwasi makare ma oloso. Ohande nochake nade to kawuono ochopo kode kama chalo nade. Wawinjane sigande kowuok e kaunti ma Siaya, boma ma Bondo. Iluonga ni Morin Okondo, lakini nying ma ji ong'eyago ahinya en Agola Okondo. Agola is en median name mara, then Okondo en mar babawa. Koro kuma wantie ka en The Lodge Hotel. The Lodge Hotel ni Bondo, but en e outskirts obor gi town center ma Bondo. Koro kawuono wan lodge en but Nyamira Girls, Nyamira Ong'e, alafu gi the great Ramogi Odinga. Koro ohala ni en ohala mar hotel. To en ohala mar chiemo sana. Nwach an gi gik mopogore matimo. To sana anyalo wacho ni gima timo maduong' en uso chiemo. Koro ohala ni nachako pange, en gima nachako pango chon. Nwachakre tin na nahero teto. Koro e somo tasomo gik mopogore. Lakini passion mara ne en teto. Koro chieng' moro nawacho ga ni nyaka nabi abed gi kuma nyale bedo natedo chiemo to auso chiemo. Nwach ohala be nyaka ius. Ok inyala teto. Koro nitie teto ma ot cha to nitie teto makelo pesa. Koro inyalo bedo gi pesa. Bet gi pesa to ikia gima itim gi pesa nino. Advice manyalo miyo jopiny en ni mondo itim ohala, tim gima miyi mor, gima kata in iwuon idwa timo. Alafu kisedwaro ibedo gi plan ni mae gima dwa timo, nwach be ok dibukri abuka ni idwa timo gimoro nwach ng'ama chielo time. Mano ok ibi timo ohala. Itimo gima miyi mor at a personal level. Then from kanyo ibet piny ti list gik madwarre e ohandino. Kaka an hotel ka gima nadwaro mokwongo en nadwa time kanye. Then ing'iyo kumidwa kete business marino. To nadwa natime Bondo nwach awuok Bondo machiegni gi dala. To nadwa nabe abed but dala. Then nang'iyo ni kuma dwa time no en space madwaro marom nade ma idwa time ohala. Koro mage e gik ma very important. Then barupe, nwach ohala be serikal sani nitie barupe manyaka be ibedgo. You have to register business marino. Ka en ohala ma serious nyaka register gi serikal. Nwach nitie nyaka taxes, nitie barupe ma nyaka igola kuom serikal, municipality gi county. Mago gin barupe ma nyaka ibed go e timo ohala. E business nyaka ibed ng'ama ohero jok ma kelo ne ohala. Clients, ka onge clients go then onge gima timo. Koro mondo ensure ni clients nago oduogo en ni make sure ni serve clients nago e yo ma miyo gi mor. To kata ka okabed 100% perfect, to kuma remcha, I make sure ni client onyisi kumi remie. Mondo next time ko biro to oki repeat the same mistake. Okay no. Koro customers en ga right. Social media, ng'eny ji wacho ni ng'eny ji kia importance ma social media. Social media e kumirome. Sani social media almost 80% of ji ng'ato nigi sim manyalo donjo go e Facebook. Nitie joma nie Twitter, nitie joma nie Instagram. Koro social media en market. You see,
en kuminyalo yude jok midwaro ni mondo bi irigo. Nwa seche moko in bondo ka to nitie ng'ato Nairobi, ibo rich nadi ja Nairobi cha, to nitie platform moketa achiel ma unyalo connect joma ni Mombasa, joma ni Nairobi, uyudo kuromo kata e Facebook kanyo. Alafu gima duoga hero kendo gi social media, omiyo ni inyalo romo gi jok ma be inyalo dwaro geri. Bookkeeping ko kiketo ratiro ne kakitimo ohala, okinyal ng'eyo. Okinyal ng'eyo kata giri no kelo ohala kata okelo ohala. Inyalo bedo ni timo ohala to onge gimi yudo kuome. Koro importance ma bookkeeping miga direction mar ng'eyo whether ni timo gima kare kata pok itim gima kare. Challenges mege hospitality to gin challenges manie ohala mora mora. Ni mondo idonje ohala, nitie gima iluongo ni resilience, nyaka ibed gi horuok. Bing'e ni nyalo timo ohala to onge gima iyudo higni mokwongo. To kibedo ng'ama chunye so piyo to okibi timo ohala. Mit ma ohala nitiere go ni in gi thuolo. Ing'e tij andika nitie kaka opimni time. Opimni time ni anidonj sadi tariyo, like I used to report at 8, then I work at 5. Alafu nitie tich manatiyo be ma inyalo ga pangni kata tich woko mar town to anan gi nyithindo matindo. To since ni ondika to koro nyaka adhiya oteri kata samburu iye kocha cha mondo idhi cover program moro kono. Ohala mi thuolo ma inyalo timo go gigeni machielo. Omi thuolo mar pango tiji iwuon. Mane mit mar ohala. Then ohala pesa ne be nitie. An ka compare salary mana ayudo gi kaka kumachopo gi pesa ma ayudo ohala, then awacho ni I wish ni dachako chon. Nwach tich be asetiyo higni mathoth. Ohala ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa mang'eny. Kaka nyisi kapok atieko, lakini achako from somewhere. Pod awacho ni kinda mar biecha ni nyaka chaka. Inyalo chake matin to as time goes by to idongo. Koro kikiluor chako ni in gi pesa matin. Kikiluor chako ni luor ni ng'ato machielo setime kata ibe idwa time. Kila ng'ato nigi pokne. Kapo ni idwa timo ohala ma ng'ama machielo timo, time kama ni gini dwaro timo. Kikiluor. Nwach people are so different. Namba na mar sim ma inyalo yudago anytime. Nwach an sani atimo ohala. Onge kuma dhi, an e village. Ng'ama dwa yuda to yuda bondo ka. Koro inyalo yuda gi namba na mar sim en 0 en 0 7 1 6 5 2 0 6 7 0. Anyalo advise ng'ato ni mondo waher miechewa, waher dongruok kuonde ma wantiere go. Jok matindo manigi gima ginyalo timo ok onego bed ni giluoro mieche. Gibeda ni gina ni ginyalo timo, ginyalo gere, ginyalo dongo within rural setup. Kikiring ni ringo dala ni dwa dhi e town, ni town ema nitie tich. Inyalo timo gimoro amora e dala ka, en very possible. To gima pod abo nyiso joluowa. Nyakwara Mogejwa, wadarango kamachielo. Koro mae en ja ohala matimo ohala no mathoth oganda nyalo penjre ni ichake yo machal nade. Mae en ohala mar uso pi. En pi ma iuso e chupa. Lorina Kinyi timo ohala ni e kaunti ma Siaya. Ohala ma koro nochako kaluwore kod riyo ma oganda mathoth ne nitiere godo. En owuon bende nen kod riyo ni. Riyo mar yudo pi maler unyalo tiyo godo e kinde mora mora. Lorina Kinyi nochako ohande higni mokalo. Kasani range kamochope en kanye. To ohala otime yo machal nade.
Gi nyinga iluongo ni Lorina Kinyo Chieng. Ka wan Pisoko Sugul Foods watimo ohala mar pi. Mijing'o mane wabetgo ne kawaneno within our area ne ongo pi, then ji ne nigi shida ma pi sana. Koro ne waneno ni kwachako ohala, at least the supply ji maber. Watimo refilling, wat supply bulk water wa nyaka kod home users ma wayua nigi pi emie matiyo gi pigwa bende. Wan gi depots town, the 2 depots mege Pisoko, mwa supply from the factory to the depots ma clients mani town yudo pi machiegni. Challenges minya yudo market, nyaka wabed kod competitors, nyaka wabed kod price challenges. Samo price ni malo, samo price ni piny. Inya yudo ka samo demand ni malo, demand ni piny. Ka demand ni piny, supplies be nyaka di piny to mean ni business ok di run maber. Ka supply ni demand ni malo, wa supply mang'eny. Gi clients mekwa, wa make sure ni ka gi order to wa supply or wa deliver on time to avoid the delays mondo wa maintain the clients. O importance ma bookkeeping miyo ineno ka business di malo kata koduogo chien, inaneno ka iyudo profit kata igain loss business mari. So for you mondo ing'e nende iwero kata gi pesa makama, iyudo makama, transportation cost, all the expenses mondo mi determine the profit. Ohala gi mwandu en gima ber, ma en gima owinjore mondo kumwatiye warit tijwa mondo kata ber mwadhi neno okonywa wawegi kata kapok okonyo ng'at ma o-employ wa. Mondo warit biashara nyaka wadhi mana maber. Office line en 0701 30 60 86. 0701 30 60 86. Gima daher nyisou kendo daher jiwou ni mondo waket chunywa e gimwatimo kendo waher gimwatimo mondo mi wadongre. Kendo jok manena ma Pisoko, ma biashara wa wahero, kendo pi mamit sana. Ka uyude woko, udhi enjoy, kendo arwakou, timuru order, wadhi deliver. Waka uyweyo masani nyakura moge juangi chenro mar ohala gi mwandu. Ka waduogo warango ni ja ohala mar juma. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ka jo Kristo chung kachiel ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani. Wadhi bedo kendo wadhi wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Ka wajiwo bedo gi yie motegno, wabo bedo kod kwaya, kod wende mamit mag Pasaka. Sinema kod katun manyiso sigand Yesu kod jopuonjrene. Inoduogo.
Jawar ochier kaka nowachonwa. Adier, en wuod Nyasaye mar adier. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Happy Easter koa kuom Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Macheni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro mar ohala gi mwandu. Kendo en mor mara ni pod ikete kar ni wachaki nyaka sani kama wachope. Sigana bende isewinjo mathoth ahinya. Koro sani wada loko tanga kendo rang sigana machielo. Masi Adede e kaunti ma Kisumu osebedo kata katimo chenro mopogore opogore. Mano moting'o loso kuonde nyasi, duso kek e kind mamoko. Ohala ni kanochake nang'o. Tinende oyudo nying maduong' ahinya kachiel koda kajing'o kaluwore kod tich mano mar duso kek kachiel koda ka duso kuonde nyasi mopogore opogore. En moro mari kata in bede ka in wuon nyasi mondo nyasi mari obed moro mamit ahinya. Masi Adede e ja ohala wa mar juma. Nyinga gilunga ni Masi Adede. An Nyargem, Siaya County. Tija malonye kabisa. An japuonj mosomo tij puonj. To sama okane class to atiyo kamiluongo ni Amazing Toppers Kisumu. Gima nomiyo ne wachako ohala ni en ni higa mane wachake no emane sirikal olando ni nitiere COVID. Koro ndalogo ji mang'eny kuonde mane ji tiye tije nochung'. Ma wan be ndalogo ne ok wadhi tich. Omenda mane wachako godo tijni ne en omenda mane wakano e tije wa mane watiyo. Kuonde mane watiye, mane wagoye lam e skunde, nyamera be japuonj. Koro kuonde mane wapuonje ka nitie omenda mane wakano. Koro omenda no emane wakelo kanyachiel mondo wariw paro aito onyuolo Amazing Toppers. Kanyalo pimo kata wacho midhiero ma seche moko wasebedogo en ni ndalo mane kore ka wachako tich e Amazing Toppers ne iyudo ni gik ma itiyo godo ng'eny gi nengo gi ne tek kabisa. Aito ndalo moko be iyudo ka
mondo mi ibed gi yie ni gima iloso cha joma iuso negi dhi moro gi kata dhi bedo maber negi. Koro seche moko ibedo ni iloso gimoro kata iuso to okin gi yie ahinya ni ng'ato bro yie bedo gi yie e gima iloso cha. Gima miyowa sinani en ni wan joma ohero gima watimo to bende wahero timo gik mitimo gi lwedo. Koro ma be osebedo ka jiwowa nikech kane wachako ni waloso mana maua ma ikete kek. To maua gi seche moko ne waloso gi gik ma samoro kiuso ne ng'ato to ok bed maber ahinya. Koro bedo ni wan joma ne paro pile pile wabedo gi paro ni kawuono waket ma, kawuono wakel manyien, kawuono walos mae kama. To bedo ni ne wahero tijwa no endo ema osebedo ka jiwowa. To seche moko be joma waloso ne gigi eki be osebedo ka duogo gi erokamano to gimbe gilando tijwa oko. Gima wasepuonjre ka en ni mokwongo gima wapuonjre kabisa en ni ka iketo chunyi ni idwa timo tich mora mora nyaka ibed ng'ama ohero tijno. Gimoro kendo en ni bedo jakinda. Wasebedo gi kinda mang'eny kabisa. Wasebedo gi hera kindwa kaka nyimine matiyo kanyachiel. To wasebedo ka walando tijwa ni oko mondo mi ji ong'e gima watimo. Gima nyalo wacho kata manyalo jiwo godo ng'ama diher timo ohala machal kama en ni ohala ni chudo. En mana ni odwaro ni ng'ato obed jakinda. To ng'ato nyaka bed ni nigi hera mar tich aina ni. Anyalo wacho ni ohala ber. Ohala ber nikech omiyo iparo matut. Ibedo ng'ama nyalo paro to pachi bende yawre. To sama in gi ohala be, sama iyudo omenda moro matin, ineno ni pesa matin ni adhi akete ohanda cha. Koro sama iyudo omenda moro amora ikete ohandi no. To ohala be dwaro ni ibedo ng'ama nyalo kano akiba. Koro sama ikano akiba cha miyo mbele inyalo nyiewo gik moko manyien. Amazing Toppers anyalo wacho ni kae waloso gik mopogore opogore. Waduso nyasi kaka arus. Waloso gik ma iduso godo kek. Waloso pillows mondiki gi t-shirts. To waloso nyaka kek. Koro ng'ama nyalo dwaro manyowa kata ng'ama nyalo dwaro biro winjo kaka watimo tijwa ni, wayudore Kodiero Business Complex along Kibos Road, Kondele, Kisumu, first floor, shop number 15. To social media be wayudore e Facebook kaka Amazing Toppers, kata inyalo yudo our handle on Instagram Amazing Toppers, kata pages wa mag Facebook Achieng' Adede gi Sharon Adede.
Nyakora Mogejwan, en geno mara ni iyudo gimoro minyalo somo e chenro makelo odiochieng' ma kawuono. En mor mara bende ni bedo koda na chak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Makoro sani wachopo e giko mare. Tudri kodwa kendo juma manyien, kadhi bedo ka kelo ni ohala machielo, wamenyo ni yore mopogore opogore, kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch.